Kaka nying mar Kibra kata Kibera kata Kibera kaka jomoko luonge, mano kar dak mayudore Nairobi ka ne ochakore. Wadonjo weche mag ohala. Jolok ohala maloyo 100 matiyo oko mar osiptal ma Makadara e kaunti ma Mombasa oyudo lala bang' milionde modhuro mag omenda maggi bang' riembgi gi sirikal mar kaunti ma Mombasa. Kaluwore kod jolok ohala go, rowere ma ondik kod sirikal mar kaunti ma Mombasa ne ochopo kaachiel kod apisa mag kaunti ma oketho kuondegi mag ohala ma ok gidewo mwandu mane nitiere kuonde ohala go. Giwacho ni ohala go gitimo kokalo e hola ma gikawo kendo koro ketho mwandu maggi omedogi mana lal. Nikabomolewa mara ya kwanza, ya pili juzi nimeweka hapa nikatolewa, jana nikaja nikaweka hapa nikatolewa. Sina bwana, niko na watoto, watoto wamefukuzwa school fees, nyumba nimefungiwa, sasa ninalala hapa, yani nalala tu, mtu sieleweki. Mtoto wangu akishikwa pale ameiba, si atauliwa? Mimi mwenyewe nikipatikana Casablanca pale, sinitambua kwa nini nafanya ukahaba. Sinaomba mimi watoto wangu wapate kusoma. Sisi tunatani tunasaidia wenye wako hospitali, lakini kumbe tunakosea. Sasa sisi tunataka atulipe. Alituma wauni wakacha wakaharibu vitu yetu. Tulifanya kila maana, unakaa unaambiwa kimbia, vitu inaondolewa, kimbia vitu. Sisi tunaenda wapi? Sahii hatuonei huruma, tumevunjiwa kabisa huko, hatuna mahali pa kukaa, tuna maloni ya watu, tunalipa school fees, tunalisha watoto na tuna renti za watu. Tutaishi wapi sisi? Tulikuwa na court order na bado hivyo hivyo walikuja wakatutoa hivyo kwa fujo. Sasa tafadhali, sisi tunaomba haki yetu, kwa sababu tumetoka, hatuna biashara, watoto watakula nini? Tutalipa rent na nini?